mathagore kanyo gin karibu dhano 1,000. Nakwayo ni biye gweng' ma iluongo ni Karondo Kakmie Wawithi to koro ka mana bire siasa arbado wuoyo wach Ruto matin national politics. Yume akwayo ni jaluo nego gone Ruto kura. An ahero development ma kiwango mamalo manya konyo japiny mang'eny. Kisumu Airport, iluongo ni Kisumu International Airport, but king'e gima miyo kamoro iluongo ni International Airport, Kisumu does not meet the standard mamiyo inyaluonge ni International Airport. But kebi Kisumu right now, ibo neno kondike gate ni Kisumu International Airport, but Kisumu does not meet the International Airport kaka Mombasa. So, but right now, nchi gima timore Kisumu, maybe koko ng'eyo redo na watu, nitiere gima iluongo ni Control Tower. Control Tower ema miyo kamoro nyaluongo ni International Airport. Luore no ogere kiwango mamane. Control Tower nyiso ni koro ene mochiwo signal kata ka ndege dhi mabor. So right now, igero Control Tower mabeyo aparo chigni rumo, onego bed ni yawe, if I'm not wrong, onego bed ni yawe dwe mar 8. Mano timore sirikand Ruto. To Kisumu kubedo airport adwa ng'iso ni joluo. Kenyatta International Airport hapa ng'eyo ni kae. To kuneno impact maki jomo Kenyatta International Airport kele Kenya ni kama kochakore na Nakuru. Dongi pidho flowers. Igolo flowers ikelo kanye. Ikelo jomo Kenyatta International Airport. Mangiso ni return dok ne joga mok dogi. Return dok donge nikech gipuro to giyudo kaka flowers gibedo transported outside. Sanu neno kaka avocado lam, jo kabinu muhero chamo avocado. Jok mohero chamo avocado. Sana pano avocado kata kirado kode ka beche tek, donge. Jo gipidho avocado kae. To giyudo return amo giyudi. To giyudo those return because of this airport. Koro miyo wan be ka Kisumu nyabedo International Airport nya meet the standard. To nyiso ni wan bende jo wadhi bedo gi pesa ma jok mohero pur kata in gi puothi moro matin. Chak pidho avocado kata maembe mondo wachak yudo return. Nikech koro dhi bedo International Airport. But gima kendo lit ni our governors to our failures. Governor Manyongo nowacho ni odhi gero cargo lane. Cargo lane mano nyiso ni kuma ndege moting'o mzigo noware ka piyo. Apano tamo Governor Nyong'o gero up to now. To ndara en kimonego bed ni ndara maduong' onego bed obedo 4 kilometers. 4 kilometers kende unyang'isa ni tamo county government ma Kisumu gero. Mano kuma onego bed ni ndege ringe. Otamogi. Koro miyo our governors to our failures. Koro kachaka duge Nyando constituency mae. For the first time in history, national government no miyo Nyando kuma aero irrigation. Kabeni ya Japuru Chele. No miyo aero irrigation 5.1 billion. Mondo kitimo kako gi upgrade ko aero irrigation. Ma pesa no nakwayo ni Raymond Omolo ene maneno ka ng'eny no chung' ne gige sirikal matimore dongruok matimore across. Uneno. Nakwayo Raymond Omolo ni 5.1 billion manyomiwa aero ne. Oyie orit pesa ni okony jopiny ka kigero water canals en mtaro. Okonego bene en manyasani, okonego bene ikwanyo gini timo manchome gi pesa to gikelo tinga to gikunyo mtaro e yanywang'. Mtaro aina mano museno kikunyo e yanywang'. Koro pesa manyochiw ni oromo loko ngima jo aero irrigation. 5.1 billion ma Ruto nochiwo ne jo aero. Koro awacho ni pesa ni tigo maber mondo okonye ngima jo Kano kendo jo aero mondo yud kaka nyatimore nade kaka nyakonyore. Koro miyo Ruto to support uru joluo for the sake of development.